Higni 36 owito ngimane bang' lwar e pi machiegni gi dho wath Mangegu e kar chung'od bura mar Angwe otieno ma piny orugo kawuono. Menyo mar ringre jalupono jowetegi osechako ka anyuola mare kod ten dho wath Mangegu bende kwayo migepe mag sirikal mondo omi okonygi e manyo ringre kaka jafwambo marwa Ali Abich lero. Jolup dho wath Mangegu e kar chung'od bura mar Angwe okinyi ma kawuono ochiew kod bwok maduong' bang' achiel kuom gi lwar mowito ngimane e pi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo kod jowetegi mamoko. Jalupono ma oseyang nyinge ni Willis Okech mane riembo yie mane gin e iyeno ne owito ngimane bang' kane okier ma owuok e yie e kinde mane gidwa chako chenro mag lupo ka jowetegi mane gin go ne otemo rese e kinde masirano, to kata kamano ne ok obedo negi mayot. Owuok nwadhi nam, owuok sa 2 to kwachopo ewi mawigo koda chako tich to madhara wacho ni waikre ane to kapok dhoge olwar to wan wawinjo ma gimodhi e pi ni chuglu kago wang'a to aneno ka madhara onge pieri to katemo lawe kata gimodwa por mokwongo to kowuok koro warite wadog wamanye matin to tamo waneno. Jasper mokwongo kona ni odhiamba mulo lwar e pi to watemo ngoje, watemo rite mondo por kata ok wanene gute moduo opor achien. Kinde mathoth jogo manitie sekta malupo e kaunti ma Homa Bay osebedo kagolo ywak margi e medruok mag maseche mathoro joko jolupo ma bende tudo gi rem luwo chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam Lolwe. Jakom dho wath Mangegu Caleb Okech wacho ni jolupo mane nitie yie mane okelo masirano ne ok orwako jaket mar reso ngima kinde mag masira nam ka menyo mar ringre jalupono ne osechaki. Ne ayudo ripot sa 3:30 otieno ni jolupo wa manodhi nam achiel kuomgi miluongo ni Willis Okech ne olwar e pi. Koro kana penjo to nayudo ni Willis ne onge kod life jacket. To wasebedo kwa wacho ni jolupo e kinde te ni sama gidhi nam owinjo bende girwako life jacket, owinjo bende dhi nam ka ok imer. Une wegi yedhi une monego be nuketo waiki ni ok onego dhi nam gi ng'amo mer e yieino. En gima tieko ngima ji. Ine monego be ni kuongi ng'iyo ni to kamidhieno dongi ng'eni en onge gimimako. Koro miyago mos ahinya ne familia gi wede kod osiepe. Jolupo dho wath Mangegu kaachiel kod anyuola mar jalupono kwayo migepe mag sirikal kamoting'o obila mag Kenya Coast Guard, bad migawo mar lupo kaachiel kod migepe mamoko mondo okonygi manyo ringre wuodgino. Wakwayo mana sirikal ni ka giyie to gikonywa mondo wayud bodi mar omerano mondo water dala. Bodi mar sirikal kaka county government kony moro amora ma ginyalo konywa godo mondo wayud omerano mondo wadhi wakan bodi ni. Kana ago sime ne jalup jakom akone ni mondo ringi kanyo mondo chiw details ne the authority the Coast Guard mondo konywa e menyo. Koro nyaka sani pok wayudo the body kod jok moluoro te manyalo konyowa jowadwa. Bodi no kwa yudo twatero kamoro tapani dang bed gima ber. Koro waonge gimora mora wasechako menyo yidhi gi ok nyalo konyowa mondo gifuelnwa kata injini mondo wamenye godo. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay juma mokalo, jatend migawo mochune mwandu mowuok e bwo lowo kod chenro mag nam Hassan Joho ne okoni migawo mareno ni kod chenro mar kelo ndek kalapapla mar reso jolupo mayudo masira e nam Lolwe. Katika eneo hili la Lake Victoria, we need to urgently procure a rescue helicopter ambayo itakaa hapa kuokoa watu wanaoenda baharini. Sasa president leo akikaa hapa akinipa amri na watu wangu hawezi lala, watafanya mpango watu wetu wasiwe kufa tena. Tho mar Willis nam Lolwe obiro kinde ma jolupo e kaunti ma Homa Bay kandi osebedo kagolo ywak margi kaluwore kod maseche mag nam mathoro medore nam Lolwe. Jolupo Mangegu kaachiel kod familia mar Willis kwayo migepe mar sirikal mondo okonygi e chenro mar manyo ringre. Ali Abich, Ramogi TV.